kaka Roma nikech en gima Holy Ghost Church. Koro ka en gima Holy Ghost Church gi jwa marwa ni iluongo ni Ruwe Holy Ghost Church. Ruwe. What does Ruwe mean? Yes. Ruwe en nying gweng' mane dino chakore. Kama nochake din kwa mfano kine kan god Roman Catholic. Roman Catholic en gino chake Roman, ndio. Koro nying matiyo kama nochake gimoro ema nyalo dhi nyime mobed Ruwe Holy Ghost Church. Ruwe no to ni kure? Kenya. En Kenya. Kama nochake en piny Luo. En piny Luo Ugenya. Okay. En Ugenya. Koro emo spread o enea. Ugenya. Modonjo dhut Luo mamoko go, mochopo Kisumo, mochopo South Nyanza, modonjo Tanzania. Lakini koro ingei Luo. Tanzania odonje e 1948 makanisa moger mokwongo ger 1950 Kamageta. Ma ng'ama no pokea dini ni e Kamageta ni luongo Elizo Ngoro. Yes, no sinyocho setho nyocha. Koro banga ni chakwa Kamageta obiro Nyasoro ka. A second church in Tanzania. Bas kwa Nyasoro ka to chako Tawanyika, odhi Waturi, odhi Kagwa, baba mane Kamageta chebo chako odhi Wagire, odhi kama hivyo. Bas mo idho loka kamoro majita kamoni Karkekere. Bas Karkekere kodhi Karkekere kuro Kibara kocha. Bas bange obede chako jomoko chako dhi Maburi Nguri. Lakini podore inge Luo. Bas manyaka sama koro nyu wadonjo joma ng'eyo dhok minyalo tiyo gi kabila moko ema koro wagole Luo warwake kabila moko. Masani an mawuoyo ni koro asero kanisa ni adi? Ang'wen mane ma kabila moko. Arwake Msoma mjini. Msoma mjini bentiere ron. Rora yie mago bul. Arwake Msoma mjini. Arwake kamoro ni Mirwa. Komariro ene ywa Kuria lelo. Komariro kuma nyuome chiego nyuol chiego ai kijiji no. Okay. Nyakoria makanyo. Yes, makabe Kuria man godo. Makata week mabiro ni an kuro. Arwake Kiagata bende ywa Kuria. Kendo sani adhi kama ni Iramba. Mission ma Roman. Bas koro achaka arwake ywa kwaya ajita kocha. Kwa hiyo kanisa ni kwa sari wako kanisa ni kabila. Kanisa ni adi? Abich. Nekech dhong'eyo dhok mar Kiswahili to gi chirbe maromi abe nyalo miya chopo kamoro. Koro basic mar gina imani en niang'o en ni Yesu waro ji donge. Yes. Wan gima omiyo waamini kuom gima luongo ni Roho. En tim mar Nyasaye ma Nyasaye miluongo ni Roho. Ka waroko kuyie kuom Yesu Kristo to gadieri wadhi wanwang'o gimiro ni warruok. Warruogni odhi omiyo waneno fweny kod chang mar adiera mar Yesu Kristo. Kwa temo lemo to ka tich mane Yesu tiyo mar kuhubiri na kuponya cha wano kaka rentie. Wadhi gundo ne kare dinde moko manyo biro kwa loka gi ok oketo gincha wazi. Boko dhi ogolo puoncha mondo ji onwang' warruok mar adiera makelo chang kod warruok mar adiera. Koro mama miyo nyo waketo dinde gi bathe wano ni jogi kare ok dwar keto wazi. Ok nyal keto dwar keto gini thuolo mondo Roho mar Nyasaye mano tiyo kod jonabi gi joote ka mondo dhi nyime kod tich. Ma gima miyo koro nyo ng'ata achiel miluongo ni Alfayo Odongo ka en bishop mar Anglican Jimbo la Mombasa. Ka nonwang'o duol mar Roho mar Nyasaye no ema nochike mondo chak dini ni. Kwa hiyo nochake ka en kod teko mar Roho Maler ka chike kendo koneno gik moko duto ka emino nwang'o warruok mar adier mowe waskofu mar Anglican mochako dini ni ma ji duto mano oyalo negi ma ginongo batizo kuom Roho Maler ne gipong' kod Roho Maler kendo gitiyo tich mane Yesu tiyo chande. Mane gima ne odwaro mondo otim. Okay, to koro gobul to noa kure? Yes. Gobul en gimoro ma kwawe muma mondike ni wapak Nyasaye kod nyiduonge gimoro amora. Kwaweyo mano nikech mago tanyisi gima ne muma tayari. Kisomo Zaburi te ibiro nwa ka gobul nitie. Kisomo Samuel mar 2:6 ibiro nwa kaka Daudi kane omo sanduku mar Nyasaye mano nwang'o osegore Jerusalem.
chiema ne sanduku notus kod ng'ato ni Obed Edom. Kane Daudi omo sanduku ni mokelo dala ne kano winjo kaka sanduku chogwedho dala Obed Edom. En bende nogombo ni kare be otunze gir Nyasaye dala ne kaka janabi kendo jatelo mar piny. Ne okelo sanduku gi mau gi bul gi miel motimo koko. Kwa hiyo gwono ni gigi duto e gik manotimore chon ka wan pok watimo. Kare gigi ne ber mane ne moro roho kendo roho Nyasaye kod malaike mage be noyire nikech kata polo wer nitie gi bul gi mor gi tarumbeta duto te. Gi tarumbeta duto te. Yes, kwa hiyo koro bundu cha en mana kuburudisha kaka notime kaka okay enzino. Onge kata unyalo mana leombe maonge bulbe. Yes. Okay. Koro kane Alfayo Odongo machono nochako dini gi joma noloko mondo manoloko ka ng'eny ne jotelo mag Anglican kamoro ni Msanda yo ka dino sama iluongo ni Roho Msanda. Koro kane joko lokore ma kanisa mar Anglican mane Msanda kane Alfayo yalo negi lokore te kanisa mangima magi weyo din mar Anglican ma kanisa obet mar Roho mokuonge piny mangima. Koro bang' gini nodhi bet marach jotelo mar Anglican mane nitie ndalono. Jatelo maduong' mane ongoza Kenya gi Tanzania niluonge ni Archdeacon Owen. Apani kisomo history tibuonwani. Archdeacon Owen nofuato Alfayo Odongo ma otimo kampeni e gweng' mar Msanda kama chake dini monego jogo te ko wango gi mache kanisa. To nek jogi ne ong'ere chon ni binegi. Koro kano negi mano negi to lakini din koro nowuok maduong' zaidi. Kwa hiyo kane mkuu wa wilaya mane nitie ndalono iluongo ni DC Bwana Orengo iluongo gi Kiingereza ni dhiruo kamano kano keto bura mondo tang'o momiyo negi jogi noyal monwang' ni kare jogi oneg mane wach Nyasaye kane pod ji okoke ne wibao mane yale ni yalo yien e ndeke mang'eny sana dala mane ni yalo ka chief moro mara Lego ne chief maduong' sana iluongo ni Ng'ong'a ne bul omuoche wibao kuro ka gore kendi ma joma go tokne ne bulo go gi wer ma joma ne piny ka gi be ne muyo mako roho mar Nyasaye no mako gi mane gichako miel kaka madhi gi kaka buligo cha magi bende gichako wer wendgo kanye mane bulo chakore mar joro. Lakini kwa kifupi ni wanyatimo ibada maonge bu ibada mar joro wan kod ibada wan kod chokruok bang' ibada sama watimo ibada marwa onge bu ene ibada lilo kabisa kwa utaratibu mar ibada kwa sisi kwa ibada cha koro kama ni mahubiri koro kwa weru gobu to koro weru gobu cha mano uitikia nini mano bul mano muocha koso en mana sifa tu kama nyimbo tu sifa kwa Bwana na nyimbo ndio na sifa kwa Nyasaye kawatine kod vyombo mwan godogo ok ni ochuno mondo go mana bul kende kawa nwango uwezo marufadhili mara nyalo go vyombo kata maki sasa tunaruhusiwa kupiga vizuri sana isipokuwa kapodo kwa hiyo kancha kaka dine gimo chakore kuom Dholuo kende especially jomadongo mane odhi otudore kod maendeleo madini kwa hiyo pod war kod vyombo duni lakini kwa wacho ne okwanya tio kod vyombo maite sasa gita gineka kwa nwangi kod jogocho watio kama utiogatia to lewni morwako marochere otamba kama bago be ilikuwaje hizo ni vizuri sana to boda di ojia kata ajia ndani okay mana pachorone parada do nyusinia chieng moro bi kinyalo ruhusu kata ka in gi huduma kata akawi ni namba ashiriki tana na Kristo no ka jali nyalo bedo mana kacha kawe yani berna sana kadoro history mag Dholuo ang'omio an jadwen ang'omio kan jaro ang'omio kan jalecho apenjora ga sana koro engentie duok madero mondo duoki tarifa e Biblia mondo gima wacho bedni adieri ber mondo aduoki karifai e Biblia wanyun be isome yono kare jogi timo gini kweli kwa mfano inyalo wacho ni to ang'omio ini wan kwale motwa golo woche okwadonjo ke kanisa to in kile moti donjo gi woche lakini waduto wana Kristo kwa nini koro mano ber mondo aduoki ang'eni biro nyusa kar kuma Musa Nyasaye nogolo ni gol woche ibiro ng'eyo mano lakini ing'eyo somo kod ng'eyo kaka roho koro fwenyo ni gincha opogore inyalo some lakini ibiro some kise kariri kako puonji kanisa to kariri pone kako puonji kanisa cha inyalo puonji ka ng'at ma puonji cha en ng'ama duong' kendo moheshimika e din
chuno ni ibiro fuato gima wacho. Samoro en kiongozi madi. Koro ok ibi pingori kode. Kata wacho marach tibiro pingori kode. Kwa mfano kata nyalo kwini ya macha ne en gima Nyasaye ne wacho ni lony weche mar chunyi. Dong